wapujore wi kansa. Sigandi en mane? Obor lakini abo ngade. So nayudo gimoro mokuot e thunda mano higa mar 2019 actually December. To koro achako thieth adhi daktari 2020 otimna test mopogore okao medical history na koro test manotim mokwongo nachako gi mammogram. To mammogram ni kapok endelea gi stocha ma test maber ka mine tetete kisechopo the age of 40 dwarore ni iga ka iga idhi timo mammogram. Why 40? Because under 40 test no okonyisga maber ahinya. And then from history choningeni cancer mostly ne yudore at a later age, though tinde ntiere cancer ma yudore kata nyiri matindo in the 20s kata 30, but gintiere test mopogore mitimo negi. Koro mammogram no nego tim every year. Koro notim na mammogram, then ka mammogram onyiso ni ntiere gimoro ma oknen maber, adhi atimo ultrasound wacho ni suspicious. Koro suspicious ni adhi atimo biopsy koro gigolo piece matin mar gimokuot no gitere lab to ging'iyo. Chaka gima gidango ringo gigolo gisoyo sandan moro matin gigologo. Koro mano otere lab to koro kong'iye giyudo ka gima ntiere thuno no en kansa. Koro mano donge o confirm ni an gi kansa. Makoro wabet ki daktari omiya treatment plan. To koro kano se treatment plan. Chopo kata mna kar treatment plan no. Bende en gima no buogi samoro. In fact, nachako buok from the moment mana yudo lamp no. Nikech ing'eni koro ipinjore ni mango. Agombo ni olal nikech ang'eni nitiere lamps mang'eny ma mon kata nyiri yudo ga to moko lal kendgi to mang'eny ok gin ga kansa. Koro na hope ni wan ayud kolal tu samotim test no oyud ni oken kansa. Koro na buok to ing'eni the first thing meyo ni jiko yudo kansa githo. Koro that's the first thing mana paro ni anbe koro abro thoya. But na choka chir awacho ni we atim manyalo a fight gigini nikech aparo ni yawa mama wa nyathina you know so na fight nikech jok mohera gi jok mahero. Koro kachako treatment achako gi surgery mano koro nong'ad thuno gol tumor no. Marino no at which stage? Stage 2 mano tiende ni en above 2 centimeters then 2.7 centimeters in diameter. Mano size mar lemon matin kamae. Koro ogol mano then abedo 6 weeks makoro I recover from the surgery then koro adhi chemo. Chemo en koro yath michuoyo makoro onego cancer cells mora manyalo bet ka obayo owuoke thuno odhi kamora mora. Chemo no natimo dweche 6 natime every 3 weeks. Koro adhi ichuoya abudho hospital like half of the day or something tadokot. And then katieko chemo no ayueyo matin then koro adhi atimo radio en koro giwang'o kama notime surgery no just in case ntiere cell moro. Yani ma en treatment ma en war. Odwaro ni fight gi cells go everywhere monyalo bedo. Koro kama ne kaka natieko treatment na. Then koro after treatment tie gimoro ma waluongo ni koro survivorship. Mano koro anybody mose yudo cancer kat iluongo ni survivor. To koro survivorship ni en biro mana gi challenges ge nikech after treatment ma very intense no the body okdog kaka nen chon iwinjo ka samoro okin gi teko gi vibrant kaka nan chon but wadhi one day at a time. Manyaka sani ni nyisa ni test mogik mabene netimo koro noyango ni onge koda tuo mar kansa. Manyiso ni kansa thiedhore donge. Thiedhruok akiaka wanyalo wacho ni othiedhore but tam magi wacho en no evidence of disease. Mano tiende ni nitiere test ma setimo dirio since natiek treatment ilongo ni PET scan. Mano koro scan mar the whole body. Ikso ya machine to o scan from wi nyaka tiendi piny.
omanyo kantiere cells mek kansa mora mora to mano koro giwacho ni there is no evidence of disease koro of course wadwaro wacho ni mano cure but kansa kaka ong'ere nitiere joma ng'eny ma yude dichiel to gidaka maber but nitiere seche ma koro be oduogoga but walema to watemo do the things ma wanyalo timo mondo wabed healthy. Nikech daktari okiny ma kawuono to nowach ni e kinde ma bende koro walos kore mana kotenre kod thieth mar kansa